wane kinde matek ndwari piny luo nowuok oko dhano nochodore kendo neno ka gima piny luo ne piem ni jo Migori nyocha rwake maber jo Homabay chako rwake maber Kisumo okawo namba Kondele jo Siaya beno wacho ni be wan mana iye ka ma inyalo wachango ne en siasa mar dongruok koso dongruok mar siasa koso kelo dongruok ne jopiny koso pimo pa Victor ngene biro chuni ni chako koda na kecha ke samora weni to ane manene kaka je inene ngene samoro jopiny wacho to samoro duri uru mane wacho puonj ka samoro bupo guru e wacho tingena dieri en adieri koro samoro adieri en adieri adier mantiere ka Victor ka koro wakele en ni William Ruto no dhi e limbe mar siasa William Ruto nyo dhi limo pi nyo dhi pimo pi gi tiende achiel eka bang'e koro ka 2022 biro to kelo tiende mar 2027 to kelo tiende ariyo nikech wawacho ga pile ni ng'amo fuo ema yoro pi gi tiende te koro nyo luto tiende achiel awi maber no yudo ka pi tan oyudo ka pi ber en gi pi monyalo yoro ma bang'e kineno kotieko to jatend piny oidho mandege oyudo ka piny yom oyudo ka piny ber jatend piny oidho mana ndege koro king'iyo mana kaka Jay wache ni to limbe mani iluongo ni mar maendeleo ni development tour ni king'iyo projects goten kecha ne gima ne wafollow machiegni tibiro yudo ka onge project manyalo wacho ni mameja manyien manyo yawo kopogore gi nen more of inspection mag project mamoko nochaki gi sirikal mar handshake moko ntiere manyo biro machiegni gi ng'ien gi gima koro girumo but king'iyo major project mar national government mi wacho ni koro ne biro gi mameja to ni yudo ka onge mar ariyo ibiro yudo ka jite manyo loso kacha kana winjo chakre jatend piny nyaka jotelo manyo otene tibiro yudo ka nying mar Raila Odinga nyo wachi mathoth kendo ne nyie e dho ng'ata mathoth maloyo kaka nying mar maendeleo kata development en injili manyoni kata ng'at moro amora manye wuoyo to nye wuoyo kuom baba kata doko no onge nye okoteno jatend piny mano ntiere gima nyisi ntiere gima mano nyisi e yor siasa kora paro ni mae en gima nyeo opimo godo pi gima nyeo jatend piny neno to jogo manyocha sirni ang'wen manyocha ne ODM omiyegi ODM nyocha no ka siro mar ute mar od ODM ka sirni ang'wen omiye ni waneno ka sirni gigi chalo gima biye ochamo sirni mogero UDA gi ka wane siro wagi mondo item godane koro no odwa winjo to siro gi ochung' machalo nade mano e yor siasa mar ariyo kapodo ka ami mondi mi Nyarawila en ni ibiro ng'iyo ni to kech an ka ng'iyo taneno jowa nyo wito opportunity mar keto weche moko nikech Victor ng'iyo ni sama koro kama William Bireni nyo yudo ka nyocha jo Gen Z no odiye koro ka Gen Z no odiye to koro no chako ng'iyo option mane ma en godo on the table mondo mi yiere 2027 mang'eni mano siasa mwa biro bire koro thuolo ni manyo jotendwa bende diye godo kaka nyo diye ni mondo mi ol gik moko mathoth nikech ing'eyo ni ng'ato samo diye makume omokerot emo nyalo miye gik midwaro kosefung'ore to samoro kowe mogo muya tiyudo ka samoro oyudo kaka okalo kodu koro kane pok okalo kodwa ni achiel kuom gik manyo jotendwa nikech Victor mai gima nyaka wawachi manyo jotendwa mise opportunity kopogore gimagi ing'eyo ni nyocha ne oromo gi jotend luo ma oyier to gima ntiere ka UDA kocha Kisumo kocha koro jotendwa gi gin kanyocha ne gise tiyo gi jopiny ma gigwe dhoth ma gikalo maber koro kanyo gin e yie kacha taparo ni ntiere kaka wigi nyo wil gi jok mago wi oko achiel kuom joma wigi nyo wil godo Victor gin jogo ma nyo chwero rembgi kata mosewito ngimagi gi mwandu gi chakre ombulu ma 2017 election Victor 2022 2022 apana
207 ing'eni William Ruto ne ni e ODM to William Ruto ni winjo kowacho State House chieng' ma odiochieng' mo a few days before ma bende wabiro duogie ni nyodhi e Hague nekech supporting jakom to nitiere jogo ma nyowito ngimagi Victor gi familia mag-gi kaluo ma pok ochul nyaka sani IDPs. Integrated IDPs. To mantiere gwenge mamoko kaka Mount Kenya nyose chul. Nyaka mantiere e gwenge ma Kisii nyose chul. En rem mar jotendwa koso en seyo ma nyaka gangne President William Ruto nikech jotendwa mag luo ni timo kumosebedo kantie bunge kendo nitie nyaka chik mar jo IDPs. Unyalo paro kata Uhuru Kenyatta nokelo pesa moro biluongo ni restorative justice. Pesa no king'iyo gi en ni jod bura mekwa mok lu weche gi duto koso weche kol nyaka gang ne William Ruto. Victor okwagang gigi ne William Ruto e gik moko manyone go beni jotendwa pedho negi nekech jowa manohinyore gi gintiere e bwo county government ntiere governors koro ng'ato ne pedho mana mare to magi gin achiel kuom gik mane wadwa neno ni to jotendwa gi kech kidhi Migori wan gi jogi manohinyore kidhi Homa Bay wan gi jowa manohinyore moko nohinyore Kericho moko nohinyore Naivasha ka to ok mana e 207 kende nyaka yiero manyo William Ruto nye president ne wan gi jowa manyoche ne obila onego jogi inyalo paro Victor higa mokalo 2023 jowa mobila no onego manineno ka jotendwa kamoting'o Rosa Buyu gini kamoting'o MPs makaluo nyodhi e mochari kama ne gigo e pichni gi jowa manopiel kamaka kagunde mag maka koro mae sama nyonego gipedh ni a jatend piny William Ruto ibiro to kibiro kama ne ine ODM e 207 koro machacha tiwacho ni sirikal mar Kibaki sama koro intiere sirikal ntiere jowa kiparo jaduong' ndege ma Akindu manyowito familia mare te jogi nyekedo mondo mi jok makoro ineno nyo sirni ang'wen ma ineno koro ne odonjo jogi nyekedo koro mane thuolo maber nikech William Ruto ne nie ODM seche ka koro ne giwacho ni yawa jowa ne ok ochul omenda gwenge moko no chulie ji to sani John Mbadi e waziri mar pesa no nego gino bedie kata mention kata ka chunygi to kwach gino mondo mi gijiw jogi chieng' machielo ka dhano wuok oko ne dhi kendo ne kata ka onge chunygi to no nego bedni sama ne olor dhoth kata Victor to iwachie kao kamano to jopiny nyalo mana neno ni wan okal kodwa mondo mi jo siasa oyud kaka gilorore gi jatend piny e iyo to gikuodho weche gima duong' ahinya ka Fred Kang'adi mana matin nikech dwaro ni jakom mar duol jaod bura ma Seme Dr. James Ikal bang' limbe ne omiwa report ni kane waromo State Lodge magi gik mane wana pimo ne president nikech nitie mamoko manyo ok nyal wache pap kamoro koro Victor onge gima ok nyalo wachie pap Victor maloyo kama dhano witie ngimagi kanye kama onyalo pogore e kende e piny mamwalo ka modong' to anyalo winjore achiel kachiel no nego beni gipedho no ani magi e agenda nikech ing'eyo Victor William Ruto ok en wendo kaluo ka ne podoko nwango sirikal ntiere jok mane luongo ni Luo Professional kama notelo negi gi former CS owalo gini nyopedho economic blueprint mane gidwa ni tim kaluo ma ok wang'eyo kaka ground pogore gik moko nodhi koro gima duong' kae mane ntiere Victor ne ng'iyo ni mondo mi sirikand ni obed kama kaka ne ntiere ni ntiere dhano manyocha nowito ngimagi sama wawuoyeni ntiere mon modong' mond liete kaluwore gi bedo ni obila norocho ngimagi bedo nitie gik ywaruok mosebetie pacho ka koro ipenjori ni kapod ok ichopo kamoro mondo mi icham ring'o tipenjori ni ring'o ni nonege nade mondo mi ka dhano bedo wang' achiel to jotelo kik chal gima gin ka giseyudo margi cha to koro gidhi gilorore gi president wigi owil gi jok mago umi oko nikech no ka jopiny nowuok karombgi momiyo gi support morwako William Ruto mineno ka kanyo en Kondele to William Ruto bende obwok mopenjo jokondele maun to jokondele bende penjo ni William mawan to gimbe gipenjo ni openjo ni usesanda moromo jokondele be penjo ni William iserudhori kodwa moromo lakini chakre ka wuono wagonyi thuolo inyalo riambo kaka idwaro wagonyi thuolo inyalo wachonwa gima idwaro koro ne ntiere gima ne chalo reconciliation nikech Kondele mipimo godo pek mar pi erokamano ahinya nyara wila oyawa